Kanoloso e skund sekondar ma Kindu Muslim e kar chung' od bura mar Karachuonyo bang' timo limbe e sikunde maromo 6 e kar chung' od burano, kumoting'o Wikondiek, Kowuor, Omboga, Adiedo koda ka skunde mamoko. Mikai Laktar Phoebe Asiyo nolero ni ochako chenro makamano mar chiwo twak ne jopuonjre koda ka chiwo negi taulo mag ria kaka yo achiel mar konyo duoko landruok mag kutego mag ayaki e kind rowere ma oseketo kaunti ma Homa Bay namba 1 kod atamalo 19.6 ma en kaluwore kod nonro ma ogol kod migawo mar Kenfia e wi landruok mar tuono mar ayaki e pachoka ma bende oketo counties makaluo e okang' manyime e landruok mar tuono mar ayaki. Ne wawinjo wach mar infection mar HIV AIDS when upogore to Homa Bay County is the leading. And on top of this, giwachonwa kaluwore gi magiwachonwa ni joma tindo ema nigi tuoni. Joma tindo are our future. Ang'o madhi timore higni 20 kata higni 10 mabiro ka nyithindo gibiro chako tho kata ka gibed mayom makoro ok nyal thiedhgi, ok nyal nyuolo nyithindo moko maginyuolo go bedo ka tuo. Aparo ni kama wachope to koro jotendwa te nyaka wuog oko, kanise te nyaka wuog oko, jo mosque nyaka wuog oko mondo wane kendo wanyis jowa duto ni wadhi tho warumo ka ok waloko paro kata kido sa. Mane omiyo abiro kama ndalo gi nyithindo manyirigi kendo amigi pads manyalo konyogi mondo gimany pads kuom jo boda matinde winjo ng'iewo negi pads. Mikai Laktar Phoebe Asiyo bende nosiemo jonyuol mamine marwako nyithindgi manyiri e yorego mag komo nyuol, gino manowacho ni biro ting'o malo kwan mag jopuonjre matindo magamo tuono mar ayaki. Wirani jopuonjre ok bi bedo ka oluoro landruok mar tuono, to gibiro bedo mana ka giluoro gamo remo, gino manowacho ni biro tieko oganda malich miwuoro. Manigi luor nyithindgi biro mako ich kata we school kata biro yudo HIV AIDS, tae giketo gi family planning. Family planning nyalo mana geng'o ich mar nyathi manyako, to ok inyal geng'o HIV AIDS infection. Mine akwayo uni weura wera gini chutu nego nyithindo manyiri, kik uketgi e family planning kech mano gibiro winjo ni gin thuolo, koro ginyalo bedo gi ng'ato moro amora. Achiel ewi adek ma joma dhi bedo gogo nigi tuo kendo tuo dhi makogi. Ich koro ber komako nyathi to nyalo bedo mangima. To ka koro en tho, weuru miyo gi yedhe mag family planning. Japuonj maduong' mar Kendo Muslim Secondary School, Migosi Boaz Ochilo, nopuoyo limbe makamano manowacho ni biro konyo e okang' mamalo jopuonjre kendo biro miyo gibedo e skul e yo mowinjore mabiro konyogi e chenro mag somo. Limbe Honorable Asiyo wamor go nikech taulo mokelo mek nyithindo miyo nyithindo koro bedo e skul. Nyithindo mang'eny manyiri bedo gi wich kuot seche ma gima kama omakogi. Seche moko be kwaru sa dok dala, bet dala ndara adek nikech gima notimore no. Skundwa ni en mixed. Ka shida makamano mako nyathi manyako, seche moko kama otimre onge, chuno bede kom kanyo ma jowuoth wuogo wadwaro wi mar gole kuom jo. Koro gima otimore en kony maduong'. Biro miyo nyithindo bedo e skul for a longer period. Mo towels mokelo nwagi wan ka gin mang'eny ma dhi almost the whole of this term. Because this time wan gadira ni nyithindo manyiri comfortable in school, gibiro bedo kaka gimor. Kendo dokero kamano makende ni biro moting'o biro limbe makawuono. Wakon ka well wishes makamago benitie, to wabedo mamor. Nikech kaka owacho nono obiro bedo koyoro ndalo ka ndalo. Kendo amor gi foundation nikech got it apart from sanitary towels kata panties gibiro miyowa mondo gichange in school. Kaka nanyiso ni skundwa ka wan gi toilet ma modern man gi bathrooms ariyo, so we can go and change completely magiduogo e class magibet ka gin fresh. Koro waduoko nero kamano gi chenro motimoni. Wa encourage ni nyithindo mamoko ma skunde mamoko bo timne kamano. Kata primary schools be class 7-8 nitie nyithindo madongo mag be situation makama nyalo mako, to gin makoro wigi kuot moloyo. Waduokero kamano ahinya. Wach makamano no osir kod achiel kuom jopuonjrego manoloso e lojo wadgi e skunde mamoko
kawacho ni taulo mag riago biro konyogi malich miwuoro kaka jopuonjre sikunde mapogore opogore kar chung' od bura ma Karachuonyo, ka bende giduoko erokamano ne jaod bura machon ma Karachuonyo e okang' mamalo. My name is Yvonne Daisy Awol. I'm in Form 4 at Kindu Muslim Secondary School. We thank the MP, the former Member of Parliament, Phoebe Asio, for bringing us the sanitary towels. We really appreciate it, as we girls, we really need the sanitary towels. We appreciate her concern and her support of giving out the sanitary pads in order to keep us girls in schools. Thank you very much for giving us the sanitary pads. We hope next time you will give us some or another packet. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Betty Bethel.